kadi itong'o ji e gates. Kisumu ka itong'o ji odiochieng' kodiochieng', mana kaka winjo story ma Nairobi no, en gima nitie, en gima timore. Records mawa kidhi osiptendewa gi Kisumu mangima kata Nyanza mangima nyocha kombewa ka just a day or two. Duka maduong' ma kombewa mokel kanyo kony ji omuki and so forth. Tiyudo ka ng'eny jogi ma jonjore gi opondo iye ka gikonyore gapiko. Mane kama nitie nyao ma sirikal kaachiel gi jopiny mwaluongo stakeholders onego bed mondo rang malong'o ahinya to di waregulate sector ni e yo makany, e yo machal nade mondo sector ni omed konyo jowa. Nyithindo dhi skul tiyo gi piko 70% mag nyithindo madhi skul kichungo kinyi kineno tiyo ga piko. Mine ma uso kata ma omo waro